Wadonjana weche mag tuke ni captain mar team Kenya Faith Kipyegon en achiel kuom jotugo mosechopo e boma ma Paris kowuok e boma ma Miramas piny mar France. Kipyegon ne otelo ne jotugo mamoko kaka Mary Mora maringo ng'weye mag mita 800, Timothy Cheruyot, Komen Brian, Kiprop, Bernard Kibet, Lilian Odira, Vivian Chebet, Nicholas Kimeli e kind jotugo mamoko. Ikruok koro biro chakore ne jotugo maringo ng'weye mopogore opogore. Kocha Bernard Ouma olero ni ikruok margi obedo makare kendo geno en ni Kenya biro timo maber e tuke mag Olimpik higa mantiere ni. Coming here, we're coming out with a lot of confidence. I know the competition is so high, but the training as well was perfectly well. The spirit of the athletes as well in terms of motivation is very well. So we're looking forward to starting the heat. Our main target for the rounds, the semi-finals, into the finals, the main focus now is to reach the finals. For those who are into the final, like 10,000 meters, the main focus now is to deliver medals.